Nani anajua kinefu? Ma kata obed thuol machon ma iwe bor moloso kar dak. Na hata iwe ni nyoka ile ya kale ambapo ni ndefu. Wan gi ng'ama nonyono wi pi gi tie. Leo unakanyaga juu ya maji. Kata iwinjo ni matimo nyathini no en mar buo pi. Hata unasikia kile natengekea kijana yako. We luor wan gi ruodh apaka. Ng'ama nyono wi pi kama. Chieng' moro jochiende noling' thi. Onge manoting'o wiye. Hakuna Onge gima buoge. Hakuna ambaye Dak jogo chamie rembe. wale watu wasokule muda. We mondo awachi Wacha nikwambie, ni onge aina mar satan hakuna aina ya shetani manyalo buogo Yesu tho Ambao unaweza madog chien gi kano. Satan janyawo ng'ama odolore e bwo pi moloso kar dak. Ule amejikuja chini ya maji ndio amependa maji. Gi Nyasaye mokete koro. Ati vitu ya Mungu ndio ameweka leo. Chwe piny otame. Ulimwengu yake. Satan nigi piny mane? Awuoyo kuom ruodh piny gi polo. Mfalme wa mbingu na nchi. Bed gi yie kendo ibed tayari. Mara imani na uwe tayari. Jatelo biro biro ka wendo. Mfalme akatusifu kama Ang'eye! namtambua. Nolima paro baba kuku karano mane. Endelea kwa ubala kuku kama Odwaro jomoe. anataka wale wamewachwa. Be oseweyi? Wamewachwa je? Oweyi adier. Umeachwa kweli? Ere joma owe? Ni wakina gani wa? Matuo moro omiyo oweye. Ugonjwa imefanya ukaachwa. Amina. Ere joma osewe? Ni wangapi wameshaachwa? Maonge joma romne. Ambapo hakuna wale wanaweza ku. Joma nigi ji ok bi dwar ka. Wale wana watu hawatapatikana. Wabiro dwaro jal machalo jaduong' monego yaw. Ule mzee Wawacho ni an aonge ng'ato. Donge ineno ka in gi jothieth to ionge jachan. Lakini hawana ugonjwa. Ionge jachan. Emomiyo Yesu biro limowa. Ndipo Yesu atatusuru. Mondo ochangie joma joma chando. Ili apate kuponya wale hao. We luoro ukimwi. Wale ukimwi. Chok kutego mos. Hebu sanya virusi pole pole. Wan gi mach biro wang'o gi awang'a. Kata nonyuoli kituo. Hata kama ulisaliwa kama Thuon nochulo nengo. Mfalme alilipa gharama. Jehova neno kama. Noduogo. Didimia. Obiro mondo omak lwet ng'ama ichayo. Amekuja kushika mkono ya ule amedharauliwa. Onyalo loko lop dalau ataro. Atabadili anga ya Kata idak e lowo mapingo dongoni. Hata kama umeishi kwa saba ile. Ma kipuro cham to ok winji. Kama utapanda saba kusikii. Haleluya. Gik mitimo e lobno ok winji. Yale unatenda kwa hiyo saba kusikii. Simba biro. Simba amekuja. Wuod Maria oduogo. Mwana wa Maria amesuri. Okadho e gweng' Turo gi Sidon. Anapitia kati ya Turo na Sidon. Omanyo jodak ma kuondgo. Anatafuta wakaji wa hapo. Odwaro joma iywero e kind oganda. Anataka wale wanafaguliwa kati ya watu. Ere ng'ama iywe tielo kuome. Ni nani watu wanapangusa mguu wake? Man gi pesa to cha. Ule ana pesa na amedharauliwa. Ere ng'ama iywe tielo Ni kuome. nani watu wanapangusa mguu wake? Man gi dhako to chaye gi chiege. Ule ana mke na anadharauliwa na mke yake. Ere ng'ama iywe tielo kuome. Nani anapanguswa mguu wake? Manyuolo nyithindo to chaye gi nyithindo. Ambapo amezaa watoto na amedharauliwa na Ikono nyithindo abiro goyi mariwi gi meru. Watakupiga na kukupiga. Mano emomiyo simba oduogo. Ndiyo maana mfalme amerudi. Ne dhako ma nyinge onge. Ule mke jina yake imepotea. Rumo dogne. Iluonge ni Ochija Kong'o. Anaitwa mume mke. Kong'o ema nopenji nyingi. Wewe pombe ndiye alikulisha jina. Kose kong'o ema onyuolo kodi nyithindo. Ama pombe ndiye amezaa nao watoto. Apenjo ni ya gotieno. Kuuliza naye jioni usiku. Kong'o ema nonyombo dalau. Pombe ndiye alikuoa. Noduogo. Alirudi. Akia gima Yesu noneno. Sijui nini Yesu aliona. Ondik ni nokelne mana ng'ato. Hii nini ameletewa mtu. Kara jochandruok ne onge. Kumbe wenye shida hawakuwa. Ng'ato achiel kama. Mtu mmoja tu. Ne! Bwana, Yesu ok en pi. Yesu sio kama Ma komiyo nyathi achiel e gweng' to upakuru notiyo. wenye ukimpea mtoto mmoja uta Yesu dwaro ji te. Yesu anatafuta kila mtu. Te te te. Watu wote. Te. Wote. Emomiyo nolgo tangazo. Ndipo amefanya tangazo. Ni bi ane uru. Hebu njooni wote. Un duto. Nyinyi wote. Muwinjo ka ujony. Mlio Kendo misigo oolou. Msigo umesenywa. Noluongo kuon. Akawaita wote kwake. Kara thuon oting'o yweyo. Kumbe mfalme amebeba upumzi. Akia kaka otieno biro chalo. Sijui usiku itakuwaje. Eh, maka taya liel. Katika hema taa ikiwaka. Akia kaka obiro chalo. Sijui jinsi itakuwa. Akia kaka jawinjo winje. Sijui msikizaji vile anasikia. Akia kiseneno gimokele. Sijui kama ushaona vile kile Be wan gi ng'ato Nao mtu hapa je? maneno gik monego timne Ambapo gotieno. anaona kali kinafaa kutendeana usiku. Awacho ni Nasema Kata gima timi tek kusiki mar pou. Hata kama kile kunatendekana Miruwe makata fuo. ile inawekwa makana inakuwa Ma wachung'e ni ok mach migo gi kibrit. ili tumesimama, sio moto ya Ok kiberiti, kwadho gi mabati. sio ile ya kupepeshwa na mabati, Ma wang'o yien moko to we moko. ambapo inachoma miti ingine na kuacha. Mae manyalo duto. Hii Huyu ni yule anaweza yote, Ondik nowang'o to tieko. inachoma na kumaliza. Obiro ma ono. Amekuja huu miujiza, Oloko amen. Jachwech kamili. ule muumbaji kamili. Yesu ne dwa nong'e. Yesu alitaka Ni kutambuliwa duto nochwe kuome. ya kwamba kila kitu Omiyo iliumbwa. ng'udho law. Ndio maana akatema mate, Ong'wenyo lowo ire wang'e. akachukua mchongo akaweka, Ochweny mar ariyo. akamuumba ya pili, Adwa ni wach ne Yesu. akauambia Yesu, Chweya sani. uniumba sasa, Chwe rema. uniumba Ukimwi omako ni ok adwa. sitaki. Ok mara. Ma omiyo awuotho kaluor. Ndiposa natembea nikiokoka. Oparo natho gi higa mane. Ninakumbuka nitakufa siku gani? Ma ok mara. Hiyo sio yangu. Kone Yesu ni Ukimwi ni ne ok amanyo. Mano yudago. Nokamano. Ikaanza kuliwa pesa kile. Ng'ato tho ne richone owuon. Ng'ato tho ne richo wadgi. Utakufia dhambi ya mwenzako. Richo wuoro ok kumne wuon. Dhambi ya baba hakukuwa kijana. Sa oromo jabura ma od osebiro. Hukumu ameingia. Ng'ama yalo ng'ato ka ng'ato gi kethone. Ule anayehukumu kila mmoja na sina usuzi. Emomiyo awuoyo kodi. Ndio maana nakuongelesha. Kata obed gima omako laki. Hata iwe ni kile kimeshika meno, Kata omako buongo. hata imeshika ubongo, Orwaki gi wich wil. amekuingisha na kusahau. Wi wil ka njiri. Unasahau kama unafanya. Wan gi ono jabura. Na mfalme wa miujiza. Ng'ama nyaka nene. Ule mwenye tangu zamani Kendo nyaka chieng'. hadi milele. Ondiki e muma mar waraka. Inatolewa kwa waraka. Ni to wuod Nyasaye Mwana wa Mungu nofwenyore alijidhihirisha mondo okethi ili apate kuharibu tich Satan kazi ya shetani matiyo e dala moro ambapo inafanya kazi kwa Mungu, matiyo e ngima ng'ato. ambapo inafanya kazi kwa maisha yako. Awacho niya, Ninasema ya kwamba kata obed tich Satan hata iwe ni kazi ya shetani mamiyo nyako moro wuotho ambapo awuotha msichana fulani anatembea tu ochamo gwende miaha anakula kuku ya miaka kila mara, en jabilo ma ok lok ndara ni ule mwenye dawa bali silaha obilo oganda to kalo anakugusa na anapita. mano tich Satan. Hiyo ni kazi ya shetani. To Yesu Na Yesu be nobiro yeye alikuja ok mondo oger sio kujenga, mondo okethi ili kuharibu, ok mondo oger sio kujenga, sio kujenga. mondo okethi. Be ineno tich Satan? Unaona kazi ya shetani? Be ineno tich Satan? Unaona kazi ya shetani? Ere ng'ama neno tich Satan? Shetani anaona kazi ya shetani. Adwa ni rangi Nataka utasame, we paro usikumbuke gima nokele kile kilimleta ketho ni kuharibu tich Satan. kazi ya shetani. Ka wan gi Robert Mogo. Tukiwa na Robert Mogo, Haleluya. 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 Odhi kawo gari moro mondo olosi. ameenda kuchukua gari ili apate kutengeneza, Omiyo jogo mare. akapea mwingine gari yake, Koyawo gari to gospel ochako ywak. fungua gari na gari ikaanza kulia. Kone ni wuod Obala wuoro. Akasema bwana Obala, nikashangaa Ndalo mang'eny gari ni rumba maywak e iye. wetu hii kasi mziki vile ilikuwa akilia ndani. Kawuono chandruok omiyo oket gospel. Leo sida imefanya ikawekwa gospel. Tapenje nang'o matemogi. Kamuuliza nini wafanya, Okona ni dhako momiya gari ni. akasema ule mke aliyepea gari Chuore ne Kenyatta. bwana yake ako Kenyatta, En gi growth e obwongo. ako na growth kwenye bongo. Ng'ama nigi pesa. Ule anaye pesa Kimose gonyango namose. ukimsalimia usubuhi, Mos nodonjo e yamo. hiyo salamu Mos inaenda chalo modhi Ulaya. hiyo inaenda mpaka Ulaya. Karomo sa ochiko to duoko ne ber ahinya. Fika saa 9 inasema Mos mano mose gonyango. ile salimu ule Mano tich Satan. hiyo ni kasi ya shetani Modaivatu mos. ambapo inadaivati mausalama. Agone simo erokamano. Koro bet e osiptal. Naye akakaa hospitalini. Jogo kia kaka idwa yang growth e Hao obwongo. watu wajui vile watapasua bongo kutoa Wach mowachi. kile jambo inasemekana. Ok oduoki kapok seche orumo modhuro. Hawezi kujibu kama saa imeenda. Mano chuoro dhako moro. Hiyo ni mume wa mke Mano fulani. wuon nyathi moro. Hiyo ni baba ya kijana fulani. Mano wuon gari. Huyo ni mwenye gari. Ng'ama nigi pesa chamo dong'. Ule ana pesa ya kukulwa na kubaki. Tich Satan. Kazi ya shetani. Okia mwandu ma ng'ato nigo. Mali yenye mtu anayo. Tich Satan. Kazi ya shetani. Okia nying ma ng'ato nigo. Hajui jina yenye mtu anayo. Emomiyo Nyasaye Nyasaye Ndiposa Jehova manong'e kaka Satan tiyo anajua jinsi njia ya Shetani noluongo jodongo kete bura aliita wazee akaweka chini, toluongo malaika okete bura Kisha malaika kwenda chini, okonde ni ng'ato tiyo mwalo akawaambia kuna mwingine anafanya kazi otiyo marach anafanya kazi mbaya, oonge oruma ne joga mana chwe kita kwa utu wangu otiyo marach anafanya kazi mbaya, oketo jomoko pudhe neema to medo gi misik gombo koro en puth ma jagombo ng'ano tiyo marach anafanya kazi mbaya, jomoko keto muofu wengine anaweka mbovu, to chako keto jogombo akaweka mwenye tamaa, ng'ano tiyo marach anafanya kazi mbaya, jomoko dolo lwetgi wengine akawakunja mikono, kaka gidhi puodho onge wanasema hakuna, ng'ano tiyo marach anafanya kazi mbaya. chieng' onogo Siku hiyo komiti maduong' kamiti kubwa mar jodongo ya wazee gi malaike malaika e polo matok polo mbinguni kule nyuma ka Jehova malo kule kwa Yehova juu, komiti obedo hiyo kamati ikawekwa, iyalo bura akahukumu. idwaro ng'a Wanataka nani? ng'ama diketh Ule anaweza kuharibu tije mag Satan kazi ya Shetani, momiyo ji mang'eny ambapo watu wengi wuotho kachikore wanatembea wakiruka tiende nigi chandruok kuina shida. kawuono Leo hii wan gi ji tunao wengi man gi tielo ang'wen ambapo wana mguu nne, wan gi ji tunao wengine man gi tielo adek wana mguu watatu, koonge okwanyo kama hakuna mkwaji tiende mielo miela mguu inatetemeka. nomo mielo Sababu gani hiyo? ok thum Sio tusiki tich Satan Shetani. tich Satan Shetani. Jehova ogo bura Ameweka kikao, ogo bura ameweka kikao, ogo bura ameweka kikao. iwinjo gotieno Hebu sikia na usiku, bura nosego kikao iliwekwa. we penjo marach Usiulize swali nyingi, ni ng'ama noresa ati nani ataniokoa? wan gi jares Tunao mwenye wokovu. wan gi jares Yohana Kasebeni Moja ya Wasebeni okelo dwoko akaleta jawabu ka chunye ne ywak kama roho ya kulia ikone ni bed mos akaambiwa kulia, jadhood Juda moro mfalme wa Yuda mwingine, simba moro simba mwingine, ok matiende ang'wen sio wa mguu nne, matiende ariyo ambapo na mguu mbili, simba moro simba mwingine matiende ariyo ambapo na mguu miwili, machal gi dhano fana na mwanadamu, moa ei nyako tokea kwa mamuke, ma wuod Meri mjukuu wa Mari, osebiro asakuja oa e dhood Juda ametoka lango wa Yuda, en kende yeye pekee oloso yweyo ameandaa pumziko, oloso yweyo ameandaa pumziko, oromo ketho Nilala na watu awacho ni ya Yesu oromo ketho tich Satan mula ne manitie kapok nitie mul manitie Miwa. Mula ne wa mula ne wa Mulwa ni koso kene joma ne gira ngima ne jachuluok ne iluonge maka kawuono gotieno sani usiku wa sasa, kata gin jochiende hata kama ni wapepo maranga ambapo nawaga imar kaburini makaburini, imar bwopi wale chini ya maji emoriwore wanaungana, to kelo lweny achiel wakaleta vita moja, idwaluwo kwereni Yesu odagi Yesu amekataa. Yesu odagi Amekataa Yesu. nobiro Alikuja mondo okethi ili haribu otieno sani usiku wa sasa. bed tayari Kaa tayari, jatelo ni ema mfalme wa amani, simba ni ema Simba ni ema. odwaro ang'o Unataka nini? tich Satan Kazi ya Shetani. we panda Usikumbuke kata buoch hata kama iko wazi. yiene Yesu Kubali Yesu. yiene Yesu wako kata mangla we panda wan gi Yesu wang' ochach wuodho nowuok e nam Haleluya Obala we pando gima tin Usifiche kile na kusumbua. we pando sigete Usifiche kile na kusumbua. mano tich Satan Hiyo ni kazi ya Shetani. we pando Usifiche. kong'o morado yawuoyi Ile pombe la Yesu. we pando Usifiche. mano tich Satan Kazi ya Shetani. we pando Usifiche. juok mirono we pando obiro riembi ka chuori mano tich Satan Hiyo ni kazi ya Shetani. we Wepande. Usifiche. Wepande. Usifiche. Wepande. Usifiche. Winjo. Hebu sikia. Sama ne Yesu. Sasa Yesu Oketho tich Satan. aliharibu kazi ya Shetani. Nodwaro platform. Alitafuta platform. Yawuot thurwa. Wengine wa kwetu Ng'iewo geche. wananunua magari Giwuok e wigi. ambapo wanataka ndio juu. Owuoyo. Ananena To gari ringo. gari inatembea, Olando ziarane. anatangaza ziara zake, Gik madwa timo. Yale anataka kutenda. Okewo jo-Yahudi. Mjukuu wa Yahudi Loidho kanyna. alipanda punda, Olando ziara. anatangaza ziara Owacho niya. akisema, Nabiro. nilikuja Muofni onen. Yohana, Nabiro. nilikuja Noseriwa. Tich abich kama. Ema nogure. Nong'awe. Tich abich kama. Nobawe. Got malo. Kule mlimani, Golgotha. Golgotha, Ogasa. Okono rumo. Tiro tiende. Orumo. Tiro tiende. Yesu owacho. Orumo. Tich Satan. Orumo. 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 Yesu. Wacho niya. Orumo. Yesu na. Nepa. Yesu. Yesu. Yesu ya. Yesu. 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 Yesu ya. Yesu. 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 Yesu ya. Yesu. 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 Yesu ya. Yesu. Yesu ya. Isetieko. Nitie. Yamo salaba. Ruodh Golgotha. Ajabu wuoyi kara ka Bichok mange duogo. Kik iduog ka. Chuny marach mochido. Bichok. Kik iduog. E nying Yesu kik iduog.